sana. Pesa bira mos. Pesa nyalo mede gimoro pio. Apa nitiere gimoro ma ji wigi wil godo ni mondo ayud hera, it starts with me. Ok en ng'ama manya. Iwinjo. Ochakore gi an. Even with that money, ochakore gi an. Effort mane ma make, momiyo ni koro and ready mar hera ni. Tinde, idet ng'ato, to ng'ano karebe nie relationship moro. Iwinjo. Koro ini det ng'ani to tiende achiel be pod nie e machielo. Ama ng'ato manyo ng'ato date nikech ng'ani ok dwa bedo lonely. Koro en relationship nikech ok odwa bedo lonely. Ng'ama chielo be ni ng'ato nitie jok mosechako ga they are dating gi from the first time negi date jok ma negi pesa. Pok no experience timo gik moko kowuon. Koro the next relationship modonje be nikech ok adwa break that circle kama nantiere cha. Koro gima will it starts with me, how prepared I am. Ka wacho ni it's about money. Where am I financially? Because inyalo bedo ni miya pesa to krom because I have a lot. Iwinjo. Atulo school fees mag maybe my siblings, nyathi, itimo imbe school fees ni home. Koro pesa ni cha nyalo bedo ni ok nyal romo to mich timiya. Koro it's about in ng'ama owuon. How prepared are you? In what level are you mondo yud relationship ni? Even you mentally. Ibe iseti yako trauma ni sani everyone ni kama partially wako traumatized everyone. How prepared are you? What step? Kusoni ngate makendo biro di bedo therapist ni unaona. So it takes a lot from starting with you before starting chasing. Ini starting mango mi welcome ngama chielo. E momi ya wane gore tinde. I think gima faith wacho ka kopo ni dwaro gimidwaro no. Gimidwaro kuom ng'ano no. Ini nyalo yuda